Jatend piny William Ruto odok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta ewi chenro mar thieth mar Linda Mama. Ruto moloso Kajiado lero ni chenro mar Linda Mama ne ber ka ene ma opayo ne chenro mar Linda Jamii kod mano mar UHC masani omedo bero kendo koro kelo ber e chenro mag thieth e pacho ka. Sirkand chakono weche manyien mago imore kiripodno. Jatend piny William Ruto, jatend migawo mar thieth Aden Duale kin jotelo mamoko no yore nyasi mar yawo ayanga ka tiegruok mar Uma University Complex mantiere kaunti ma Kajiado. Jatend piny notiyo kod thuolono e dok ne jatende machon mane en jatend piny Uhuru Kenyatta e weche manowacho wi chenro mag thieth e pacho ka e romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee e giko dira mokalo. We should be a bit magnanimous to him. He did time, led our country. And the Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. And because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program. Ruto opuoyo chenro mar thieth mar mine mapek mar Linda Mama e bwo sirkal machon mowacho ni nopayo yo maler ne chenro mag thieth e bwo kuma masani mar thieth mar SHA. It is an improvement from what it was in terms of the scope, from just delivery of mothers, which was the primary target of Linda Mama. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnatal, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting Mama. It is targeting Jamii. Mama plus the children plus the household. Jatend piny olero ni kata bed ni Linda Mama ne en chenro maber, sirkal mare oseyaro chenro no gimomiyo sani obup maber kendo konyo jotuo mathoth. We must accept that we learned the lessons from Linda Mama. That's why we designed a better Linda Jamii program. And we didn't stop at Linda Jamii. We have progressed it into universal health coverage, where we are now looking after the whole Kenyan community. And that is why the figures Aden Duale was saying, of 7 million beneficiaries to now 26.5 million beneficiaries, has become a reality because we are progressing from there. Wach ma osir ko jatend migawo mar thieth Aden Duale malero ni omenda masani miyo modhi konyore ohewo mar Linda Mama mabor. Linda Mama reimbursement rates under the defunct NHIF was as low as 2,500. Sometimes 5,500 per delivery in dispensary and health centers. The quality, the care, nobody bothered. There was a persistent high maternal mortality rate in our country. And by the way, it continued to occur despite the high number of mothers giving birth in hospitals. Motel nema jatend piny machon Uhuru Kenyatta e romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee noketo to e chenro mag sirkand Kenya Kwanza kodwaro mondo jotelo we siasa mag pogo oganda. Simfroz Okinda, Ramogi TV.